ushuru kwa Kenya. What kind of a president is this? Akoromogi mano weche mabende otendore kod lendo mar jatend piny ni koro ibiro yiene moko kuom jo mawuok e pinje mamoko maoko donjo pacho ka maonge kod oboke mar visa. Jo bura mawuok e kaunti ma Kiambu opwoyo jatend piny William Ruto kuom chuoyo kogno chik madhi neno ni omenda mag somo mag NGCDF omedi kowuok 35 nyaka 40. Ka otelgi kod jaod bura mag Gatundu South Gabriel Kagombe giyango ni okang' ma kama dhi bero chenro mag weche mag somo ahinya ni jopuonjre ma onge kod nyalo kendo kelo fungruok ne jonyuol. Gijiwo jonyuol mondo owuog oko mar timo ndikruok ne kwayo mar yudo omenda go ma osebedo kod achiedh nade. Bende gimedo dwaro mondo chenro mag pok mag omenda go tim e yo ma uyanga maonge akwede. Present a dance and a song called Tuliona ni heri ni bora kuongezea fedha ile, ndio kama pale ambao tulikuwa tumetoa fedha kama kiwango cha milioni 40 cha kusaidia wale watu katika basari ama msaada wa kusomesha watoto, basi tuweze kuongezea, tutoe kama 50 ama 55 kiwango ambacho kitaweza kufika katika kitaweza kufikisha mwananchi kumlipia mwanawe shule. Tunataka kuangazia sana mambo ya elimu katika Juja. Mkumbuke mwaka uliopita niliweza kupeana basari kwa hii shule. Nikapeana zaidi ya milioni 3. Na mwaka huu nimeongezea pesa. Na siku ya jana mliona His Excellency William Samoei Arap Ruto akituongezea pesa za basari 5%. Kwa hivyo ni kumaanisha kama na hapa 3 million, 5% ya 3 million itaongezeka hapa Gashororo. Kwa hivyo nawaomba wazazi wetu tuweze kujitokeza, tu apply hizi pesa ndio tuweze kusomesha watoto wetu.